Kwa kanini jopiny ogolo pachgi ewi chike moketi mondo taa chenro mar chiwo hola mar agulu mar Hustler Fund. Chik matamo jopiny ka hola mohewo siling 50,000 en mano machalo ni okomoro moko kuom oganda manyocha geno yudo pesa momabet berberie. Walter Nyambaga miwa ler mar wachni. Bank Tent Kenya Kwanza ketayanga ni piny owacho mare dhi chwalo omenda mar jolo jogo mayuto gi ni piny e kod omenda mar Hustler Fund. Pesa magulu mare mar hola mage idhi yaw tarik 30 dweni kakoro yangore ni idhi chiwe bwo chike. Kachiel kuom chikego en neno ni hola matin mogik ichiwo maromo siling 500 eka hola maduong' mogik ibiro dhi chiwe siling 50,000. Mano ka irango nyalo mar jakaw hola e duoko holano. Nyinyo ma idhi juogi holano en mar 8%. Okang' mar keto chike kwan mar omenda mowinjore jopiny ohol, jopiny manigi dwaro mar kawo hola medo golo pachgi e kaunti ma Kisumu. Moko ywak ni helano koro nok mohewo dwaro margi. Hustler Fund mogol ni 50,000 ok nyal romo nikech sani ana uso oduma, bech oduma oidho. Koro ka president wanyalo medowa pesa, wanyalo faulu maber. Ne wageno ni Hustler Fund idhi miwa pesa maber manyalo konyowa loko ohala. To ka koro wawinjo wach mar siling 5,000 ni, siling 500 ni chakogo, onge gima siling 500 nyalo konyogo kata mana jabulo oduma. Kaka wan e group moro mar loso recycling. Koro komiwa 50,000 no, 50,000 no nyaromo wakata medo product kata kwa kawe loan. Kwayo wani omedwa kata giko chopo nyalo chopo 100, wachake gi 50 tukata tu 200. Wangu mokete godo man piny ahinya kalore gi maisha mantiere kata ma wasani japiny neno. Piny oidho matek, gimoro amora idho matek, mafuta ni malo, weche mag dak kendo ni malo. E kaunti ma Migori, gedwaro ne jatend piny William Ruto yar malacho omenda no. Akwayo mondo pesani kapok ochiwe to ng'i jopur asa pesani ochak gi jopur man piny kabisa. Yo mikawego kapok gikele ni kamano to Hustler Fund ni bro chopo ni orem mane lwet jok mamoko mani malo kata jok mamoko manitiere town gibiye rural gibiye gweng'. Wabro duoko pesa no ero kile akela koseng'e ohala mitimo gi kaka itime odhi donjo kare wadhi tiyo gi pesa no yo makare wadhi duoke nikech wang'eyo ni en loan. E boma ma Nairobi e paro mopogore mag weg magawa kod johanda swekra kanyakla kod kuonde luoko nyamburko ni kod paro ne piny owacho. Hiyo pesa kwangu mimi ni pesa ingine kidogo sana, whereby hakuna biashara unaweza anzisha na 50,000. Hata sukuma peke yake sioni unaweza fanya biashara sukuma na 50,000. Mmoja labda ya kulipa tu rent na kufanya chakula wiki moja ama wiki mbili. Sisi tulianza na pesa kidogo sana. Hata tukiapata mtu wa kutupatia 50,000 tungekuwa bali sana. Kama mimi sasa sema mali nachukua imiwa, nachukua nauza ndio nenda nalipa. Lakini nikipata 10,000 nitanunua yangu ndio sasa nishereze kimaisha. Kwa maoni yangu kwa hii pesa ina president anapeana si mbaya, ni mzuri. Sababu unaweza kuwa unatafuta 10,000 ya kuinua kazi yako na ukose. Lakini ukipatiwa hii 50,000 ni mzuri sababu itakuinua kwanza kama umeingia kwa sako. Ojeleman kod sironyo mar chako ala pacho ka koro kwayo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo yomedi omenda mar Hustler Fund. Kage ywak ni omenda no e kata mana chudo mar osuru nyalo mwonyo te. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi.